Iriyo nade jahera mar penja laktar ka wawacho ni ngima en mwandu en thuolo machielo laktar machielo twak machielo mwadwani wang'eni kaka wanyalo bedo kod ngima makare mate chenro ni en Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa daktari nitiere studio yena mondo mi arwake obonyiso wa ni nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage aito en modhi miwa twak wa makawuono machiegni daktari e penj laktar. Erokamano ahinya Ruth, ago erokamano kuom luonga e chenro ni ndalo makawuono ni. An gi nyinga en Martin Jeremiah Oludhe, an daktari molony weche mag lak, ajasa kwa Bondo Kakuodi, Siaya County. Koro kawuono wadhi loso tuoche makelo kuot e wang' gi lak gi dhok. Ma idendo ni jaw tumors. Tuoche makelo kuot e area mar wang'i. Koro ok wadhi bedo kamoro achiel ni en dhok kende en wang'. Iwacho ni wang'? Onyalo bedo e wang', onyalo bedo e lembi, onyalo bedo e dhogi. Jo kizungu luongo ni maxillofacial area. Area ni te. Moro kapok wachako, wang'i ane ni area ni, iwacho ni en kama oting'o wang', oting'o lak, oting'o dhok kuonde gi duto te. Mulo kanyo matin daktari kapok wadonjo e twak. Nado wacho ni wang' ok wakwan, wan e bwo wang', to lakini en area mar wang'i, mar lembi, mar dhogi gi e iye. Nikech tuoche gi sama gichakre ma gikuot, ok gibibet e dhogi kende. Gibro mulo lembi, moko biro dhi mamul nyaka wang'i. Lakini koro komulo wang'i to wang'i dhi thiedhi ng'at moro nono. But sama kuma tuoche gi ae to gi ae dhogi. Lakini koro ginyalo timo ang'o? Ginyalo bedo madongo, ma gidhi ma gichop nyaka e wang'i, e iti, gik moko ainago. Ang'eni sama wabiro medo gi chenro, abiro medo lero maber. Wadonja ne twak daktari. Erokamano. Koro kawuono mana kaka wawachono, walose waluongo gi ni tumors of the maxillofacial area. Tiende ni gik makuot e area mar dhogi kata wang'i. Ang'eni jopiny oseneno ni samoro ng'ato nie kindu kata kumudakie kata kumitie mineno ni gimoro kuot e dhoge kata gimoro kuot e wang'e kata gimoro kuot e lembe. Koro waluonge ni tumors. To ng'eny ni ka ji oseneno gino to paro ni en ang'o? Ni en kansa. Apana. Kwa hivyo e chenro ni wadhi ng'iyo ni be nitie pogruok ni samoro nyalo bedo ni kuot to ok en ang'o? Ok en kansa. Mane gima wadhi wacho kawuono. Erokamano ahinya nyakwara Muge Jwang'a mana kaka kunyono en kuot manyalo bedo e lenda wang'i e ring lak to mana kaka daktari wacho ni thothne inyalo paro ni kuodni onyalo bedo kansa to wacho ni kuot te nyalo bedo kansa. Wang'i ane gigo ma chaka ne twagni daktari kipimo wani thothne ka ng'ato neno kuot aina mane monego bedni koro tang' nyaka bede ni gimoro rach en ang'o makelo kuodegi to seche mage ma ng'ato onego bedni chich. Akwayi mondo mi kawe gi kanyo mondo mi wuoth gi nyakwara Muge Jwang' mos mondo mi wapuonjre e twakwa makawuono. Erokamano ahinya Ruth kuom penjono. Koro adwa nanyis joma winjowa gi joma nenowa. Owacho ni wadhi lose gik makuot e dho dhano kata e lemb dhano. Gik manie face mar dhano. Gigo generally iluongo gi ga nang'o? Ni tumor. Lakini tumor gi kata kuode gi gin kidenje adi? Kidenje ariyo. Adhi tiyo gi kizungu tatemo lero gi dholuo ni ang'o matemo wacho. Nitie kuot mwaluongo ni benign. To nitie kuot mwaluongo ni malignant. In king'iyo ng'ato tineno no kuot ndiyo. Ok ibing'e tofauti ni mane gi mane. Lakini in king'iyo kaka kora ng'i Ruth taneno ni kuot kamoro. Samoro dhogi kata lembi nigi kuot moro. Lakini kuode gi ginyalo bedo adi? Kidenje ariyo. Benign tiende ni ok en kansa. Ikuot ndiyo lakini ok en ang'o? En kansa. To ng'at moro be nyalo bedo no kuot to kuodno osetimre nade? Osolokre kansa. Koro sama ibet gi kuot ainano, ok in kaka jatuo midhi ng'eyo ni gini en kansa kata ok en kansa. Kata wan dakteche, ang'eni sama wabiro dhi mbele gi kidenje ni, wadhi ng'iyo ni ang'o go mwatimo mondo ang'e ni tuoni kata kuodni onyalo bedo ni en kansa kata ok en kansa. Kwa hivyo kanyo kuma nadwa lero komonde. King'iyo in kata an, sani suchwa ber nikech waonge kuot moro amora. Ang'o momiyo wan kamano? Nawacho ni chieng' moro nawacho kae ni wan dhano wachalo ot, to ot ka ot oger gi kidi. Kidi no e dendwa kae ochalo sel. Koro sel mang'eny rado to bedo kaka gibedo specialized, moko lokre wang', moko lokre dhok kamano. To sel ok dag nyaka chieng' itho. Nitie ndalo ma gitimre nade? Githo. To thono bedo controlled. Waluonge ni programmed cell death.
Koro nitie kaka sel bedo mangima to dongo to kendo chieng' moro biro timo ang'o? Obiro tho. To nitie kaka i dend dhano kae kaka othono opange. Koro samoro mano ok timre. Molo ni mondo sel ni otho en omedo timre nade? Gimedo mana nyuol, gibedo mana bet modongo kamano. Eka koro tumor timre. Koro nitie moko madhi bedo benign, eno kowuogi enena kuma entie. Wawach ni kochak e dhok to ling' mana e dhogi kanyo. Kata koendelea bet maduong' to bet mana maduong' e dhogi kata e lembi. To nitie moro ma koro malignant ma ji luongo ni cancer. En obiro chak e dhogi to komiye nafas koko nene chon mothiedhe chon to kero nodhi timo ang'o? Odhi chako o spread e dendi. To spread nade? Onyalo spread gi remo kata onyalo spread gi gik mwaluongo ni lymphatic system. Wan gi system moro mopogre gi remo magolo uchafu e dendi to makre kamoro amora e dendi. Temomiyo awachoga ni samoro ji ochayoga dhok ahinya to gima ji wigi ga wil nang'o? Dele nang'o? En achiel. Remo makalo e dhogi nitie samo biro kalo e adundoni, nitie samo biro kalo e chunyi kamano. Emomiyo tuo ka nitie kumoro to nyalo dhi kamoro kendo kokitang' kode. Koro aparo na lero maber ni gik makuotgi ginyalo bet kidenje ariyo. Wanyalo bedo gi kidenje mawacho ni benign, tiende ni en ok odhi kamoro. Okuot akuota kuma entiere no. Lakini nitie moro kochako kuot kanyo to koko thiedhe obiro timo ang'o? Obiro chako spread modhi kamoro to en e cancer ma ji luongo ni malignant. Koro ok kuot moro amora mineno ni ng'ato kuot tisechako wacho ni ng'ane nigi cancer. Hapana. Moko biro bedo cancer to moko ok bi bedo cancer. In kaka jagono molonye tuoche mag lak kata mag dhok, moro nyalo lero ni nyikore muge jwang ni thothne ithoro neno kidienje magi mag kuot e lenda wang' kata e dhok kuondegi. Ruth, gima biro ng'isi ni e pinywa ka kata kuma e hospital matiye, aina ariyo gi watimre nade? Uneno gi te. Waneno gi gite. To wabiro neno aina ma ok kansa no ong'eny to wathiedho gi mang'eny. To be aina ma kansa be otimre nade? Be ng'eny ang'enya. Lakini e Kenya wa kae nitie moro sana wanene. Adhi miyo examples ariyo kuonde gi koni mondo ji owinj nikech adhi ging'eny. Kowachako wacho weche tuoche go ok wanyal tieko gi. Lakini adwaro ni ayier mwaneno ga ahinya mana example. Mokwongo e side mar benign gima kuot to kosuda ahinya iluonge ni ameloblastoma. En ong'eny. Kata thurwa dala kucha ong'eny, kaluo ong'eny. Ma ng'ato nigi enena gi gimoro mokuot to chako ga matin. Onge kuot ma ng'ato chunga kiny tipo ka gimoro okuot kuomi unless ni en abscess. Abscess opogre gi kuot mwawacho gi. Abscess en moro ni samoro ni in gi laki moto to tuo dhi otimo ang'o? Odhi opong' mano kuot ma ng'ato nyalo neno dichiel. Lakini nitie gimoro manie dhogi kata gimoro nitie lembi kata gimoro nitie ring laki ochako matin. Mabe samoro nyalo chacha ni gini obiro dhi. To ndalo ema dhi adhiya to gini medo bedo mana maduong'. Gini bedo meno maduong'. Kokiringo hospital to chieng' moro ipo mana kirado gi ng'ato kotimre nade? Lembeni okuot te kata dhoge okuot. Koro ng'eny moneno kanyo waluongo ni ameloblastoma. Ang'e ni biro keto abiro neno. Nitie moro ma sana especially wanene mon. Temomiyo tinde ok ahero to kanyal muko lak kapok ago i picha mar lak. An kibiro kuma thiethe kata kuma thiethe wan e level 6 kuma thiethe. Kata ibiro gi lak machal nade nondek ni andeka. Ok abiringo gole. Nikech akia ang'o momiyo lagni ndekni. Nikech tuoche gi gine chogo. Lak chogo to gitimre nade? Gipondo. Nitie moko mopondo ma kokigo picha to kibitimre nade? Ok ibi neno. Nitie nikech moko kuot anyalo neno gi wang'a. To moko nitie kaka gitimre chogo ka molo gikuot gi oko mondo ng'ato nene. Nitie kaka okuot mopogre opodo e chogo. Ma chogo kokigo picha to kinyal timang'o? Ok inyal nene. Kwa hivyo wacha ameloblastoma tachaka wacha example moro nikech amiyo mana examples moneno Kenya ka ahinya. Tie moro moluongo ni florid cementoceous dysplasia. Obe otimre en koro kibinene ahinya. Temomiyo opondo ng'ato bira ni an daktari lakani ndekni andeka kiang'o. To king'iye in kokilonye weche mag lak to piyo pese ka gik moko idwa timang'o? Idwa muko. Karikia ni buoye gimimuko kae nitie gima lich. Emomiyo an gi dakteche kuonde mwatiye ni kapok imulo dho ng'ato ni dwa muko lak. Nyaka titim ang'o?
igo picha mondo ing'e ni lagni ang'o miyo ondekni. Joma wanyalo ga muko kok wang'iyo ahinya to samoro nyithindo matindo, nikech ing'e ni nyithindo nigi lak mokwongo mabiro timre nade, mabiro wuok. Erokamano kuom picha. Nang'e ni thurwa kucha ji oseneno gimoro aina ni, Mare Ameloblastoma ni. To kiyudo jatuo ni, gini ok nochako kama ni mondo rom kama magi higni karibu 10 gi wiye. Ochako ga mos mos. Taki ang'o momiyo ng'ato neno ni gimoro kuot kuome to ling'a ling'a. Kokamano to chako to dhi e clinics moko lonye wechegi, imiye antibiotics, imiye Panadol, ni adhi gino biro timre nade, biro rumo manyako rom kuma kaka koro mae oromo. Kore momiyo adwaro ni kawuono inyalo timo maber mondo alosie gigi, mondo jothuru ong'e ni kineno gimoro sechako kuot mos mos e dhogi kata kumoro e wang'i, to ng'e ni gino nyalo bedo gimarach. Lakini atemo emphasize kendo anuoyo ni ok ochuno ni gik moko temo kuot, ginang'o, gin kansa. Koro nitie side mar kansa. Wacha ni wasewacho maber e chenro kae ni wan gi gimoro miluongo ni oral squamous cell carcinoma. En ochako kaka adhola. E dhogi ka inena adhola moro mokwongo ok olitga, oling'a ling'a, inenega anena e dhogi kanyo. To bang' ndalo matin tineno kosechako bedo malit. Koro kidhi hospital, idhi yudo dakteche moko olonye weche lak, omiyi antibiotic ni mano mana infection, idhi muonyo. Olal matin. Bang' ndalo moko kendo kata juma kata maybe dweche kendo chako duogo, adhola cha duogo mana kuma ne entiere cha. Kin ga adhola ainano. Adwa wacho kawuono, kiny gokinyi mondo idhi ne daktari molonye weche mag lak. Adhola mok change dhogi, ng'enyne mano koro ang'o mosechako timre. Kansa osechako timre. To sana kuom joma madho kong'o ahinya, joma madho ndawa, joma chamo mera, gik ainago, bedo ni gine predisposed yudo gigi. To kawach ni kok iyuti gi gigo to kinyal yudo. Kata dhano mangima, wawacho ga ni kansa en tuo moro ma en idiopathic. Tiende ni wakia maber gimake, wana gi risk factors. To gima dang' awach ni koro Ruth emomiyo koro nigi kansa ni to Martin ongego. Mago to koro wawene gang'a Nyasaye. Iwacho kacha ni kapono ni ng'ato nitiere kod adhola ma ok changi, mago gin achiel kuom ranyisi ma ng'ato ok onego bedni kawo e yor yema. Ber ka itang' ni en ang'o matimore ka kopogore kod adhola ma ok changi. Iwacho ni kuot moro amora bende ka ng'ato neno to onego bedni oneno laktar, ong'e ni en ang'o kendo ma ka ng'ato nene dende kata ranyisi moro amora ma kowinjo e lenda wang'e to nyalo wacho ni ma ok en gima kawaida. Erokamano. Ka idhogi gichako ga mos mos. Ineno kuot, koro beneno ok birami. Mane rach tuoche gi samoro. Sama gichako ng'enygi, ok gibirami. Kata igni moko ariyo pod oling'a ling'a. Inene ga anena kanyo to ni kata kipenjo ng'ato ni be in gi rem. Ineno nyaka mama ma koro tang'nwa picha ma okuot malichno. Mama no onge rem. Kumineno no kuote kamano, ken benign. Lakini ken kansa to koro rem biro chako timre nade? Biro chako donje. Koro kin gadhola moro amora e dhogi, misetemo thiedho to ok changi, mano ber mondo itim ang'o? Idhi ka daktari. In gi lak mandekni, tikia nang'o omiyo lagni ndekni. Nikech lak nyalo ndekni gi weche mang'eny. Wasewacho ka ni lak nyalo kethre nikech bur, lak nyalo kethre nikech ring lak obedo matuo koro yom. Samoro chogo be obedo matuo yom. Lakini gigi, sama koro gibedo maduong' chama gimedo bedo in size, gichako dhiro lak. Kata moko koro chako chamo tie lak. Tineno ka lak ndekni. Nyocha e TV sister mar Ruma Citizen, uneno mama moro manoa Makueni, manowacho ni nodhi mondo muk lake to kopo gichodhi olokre gimoro nono. Mano ne sign ni gimoro nitie e bwoye, lakini daktari chako notimo ang'o? Ok nong'iyo nang'o momiyo lagni ndekni. Kwa hivyo jothurwa, ni lak ndekni kik iret ni mondo itim ang'o? Ni muki. Ang'e ni samoro wakoso pesa, waonge pesa. Lakini kik wabed ga joma reto e gik mabechgi yot. Ni ng'ato ng'isi nikech omuko lak gi 200, 100, tiseringo itimo ang'o? Imuko lag cha. Nikech samoro muko lagni kore ka dhi kelo shida moloyo. Nikech sami muko lag donge gicho kuot ni piny kacha. To sami dhi muko lag cha to koro i create ang'o? I create bur.
makoro bakteria kata manie dhog koro nyalo donje e gimokuot cha. As gini no linga thi. Koro dhio bede face mwaluongo ni acute phase. Koro nikech bakteria vidude ga koro donjo. Koro bedo infected. Koro ichako golo harufu mbaya. Laki loro ndekni, jomoko biro neno remo, kata kirudo laki, nitie remo, nopora temo mana wacho ranyisi gigi. Ineno ka gimoro kuot kuomi, nitie rem, nitie samoro remo wuok gi kainago. Jomoko ineno nyaka suchi chako timre nade, chako lokre. In kangi Ruth tanyalo pogi diriyo. Sami kuot koro kanyal pogi diriyo. Waluonge ni asymmetrical. Mago de timre to nyalo bedo ranyisi ni koro gimoro timre nade. Gimoro kethre. Nyakwara Mogejwangi winjo point madaktari owacho kacha ni kapono no ni neno gimoro michich godo kikilingo do dala tematek mondo mi idhine laktar kikiring ni kacha nengo yotega nengo mayot no mana kako lero ntiere chendo moro mani nitiere Citizen TV ni neno kapono no ni nene no ken wach mayot kata matine wach malich matamre gi nono. Nyakwara Mogejwanga puonj pod ngeny ka kata kamano wakaw yueyo waduogo bang thuolo machuok mokalo seche mwaka yueyo ni orna ote machuok ka ntiere kod penjo namba mar SMS en 2 kauchielo no ka waduogo to kanye mwachako godo miyo kikisud kata matin. Marubani wametambua skies za Shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Shabiki nimekuwa nikifuatilia but finally imejipa this time. Na ni somo moja tu pekee nikapata $500,000. Shabiki wamekuja at the right time for me. Nilikuwa na project home Shago nilikuwa najenga. Sasa hii kutoka hapa teke home. Manze usichoke. Time yako ikifika, mshindi next it can be you. Chiemo oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chak. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo kuot e lenda wang' kata alwora mar wang' kamoting'o machiegni kod wang', machiegni kod dhok nyaka ring lak kanye kama wantiere. Daktari nitiere kod penjo moko ka awanyalo kawo kapok wadhi nyime. Entiere iluongo ni Duncan kaya Kisumu wacho kacha ni lak motuch mosesusore te to krem ma bende nyalo kelo kuot. Onyalo kelo kuot. Nitie kuode man kawuono walose mane tumor lakini nitie kuot moro mabe nyalo biro waluongo gi ni cyst lakini sama walose ni gik mokuot kaka tumor to kwa ket gi kanyo kaka wan koro jomolonye wechegi but en adier ni lak mokethore nyalo kelo gimoro makuodi tiluonge ni cyst. Cyst en gimoro mopong'o fluid ng'enyne nitie gima chalo pi e iye to kibiro iluonge ga ni radicular cyst kibiro mwanene en watimre nade wagole agola. Kwa hivyo kin gi lak mochot modong matindo tindo emomiyo nyiso ga ji ni lak mosechot modong mana tien lak dhi mondo timang'o ogol nikech pod onyalo kelo ni shida onyalo kelo kuot Ote machielo wacho kacha ni penj na daktari ka ng'ama rudho lake gi buru mar kendo bende nyalo kelo kuot mar ring lak mano matino chieng' kawuok rweya buch kendo. Adwa penjo komondi ang'o mirudo gi buch kendo. Adwa ng'isi ng'amo penjo no tafadhali we wati gi gik mosebedo subjected research mong'e ni gino ber mondo dhano timre nade otigo tiatia gi yath lak ka yath lak onge to tigi chumvi weri gi ng'eny moko go ang'e ni ok otudore kod penjo no to buch kendo timore nade daktari kine ng'ato penji mano nyaka be ni en gimo ang'e kuma buch kendo biro ing'e nitie jomoko manigi stains e lak rangi e lak kata uchafu koro nikech buch kendo raf samo kete brush morudo go lake to neno ka stains ka wuok matin koro ng'e ni mane gima ber lakini ok owinjre no mondo tim kamano. Penjo machielo wuok kuom Kevin kowuok Raywer koponi laki chalo mano kotenre kod kuot mar lak yena mondo mi akal kanyo abro mi penjo no moribo yudo kaka iduoke bang'e kae to te machielo bende wacho kacha ni en penj na laktar ni leke mukore to ikonyo nade mondo mi obede leke ge ogajore nyalo konyo nade mondo mi gibede line mano bedo kotudore kod kuot mar lak kanyo kinyalo mule kapok wadonjo inyalo mulo ne piyo yes inyalo thiedh lak mogajore kibiro irwa nitie weyni mwatwega e lak waluongo gi ni braces to mos biro timang'o biro pango leke go madonje laini. Seche ma ng'ato sebiro iri daktari Dr. Martin kod ranyisi kaka mani pimonwa ka leke masa en dhok mokuot samoro en adhola mosebede dhok samoro okuot to korem kaka ni pimonwa cha thothne timo diagnosis nang'o mondo mipogni ma anyalo bedo ma nyalo bedo ma nyalo bedo ma. Erokamano Ruth kuom penjo no ang'e nadhi ka dakika mang'eny matine kanyo lakini ena mondo aler ne jopiny mokwongo adwa ng'iso jopiny mawinja to nena ni kobire ma kineno ni gimoro kuot e dhogi to gimoro adhola moro ni e dhogi mok timre nade mok changi tafadhali many koro kuma daktari molonye weche mag lak nitie. Ang'o miya wacho kamano inyalo dhi e dispensary moro mantie machiegni kodi to e dispensary ni ng'eny no kibiyudang'o daktari molonye weche mag lak. Kwa hivyo daktari no biro wewe ni magi adhola ma kawaida to mi antibiotic to ng'isi ni dhi dala ibiro changa kose mi antibiotic round mokwongo to onge gimokonyigo gicho chako timre nade gicho chako duogo koro wang' ni kiki chaki timang'o imadh antibiotics ni ng'ato mi antibiotics kawaka watiendi kacha nyaka hospital kuming'e ni nitie daktari molonye weche mag lak. Nitie gimomiyo wacho kamano Ruth wan giri gimwati hospital ma levels mamalo iyudo ka ng'ato osewuotho kata higni moko 3-5 kopod omuonyore ga mana gi antibiotics mondo koro chop kuomwa tuoche osetimre nade oselony wan wayudo cases ng'ato muonya antibiotics nyochan gi case moro mwalo tok nyochan gi moro mwa neno mabe koso kindu be to kipenjo ng'ato tinjo ni gini no chakre higni 5 to kodhi timie mana antibiotics kore momiyo kawuone chenro ni kata ka wiyo wil gi gimoro amora mata gombo ni para ni koduogo
tafadhali dhi many daktari molonye weche mag lak. Achakano kanyo daktari molonye weche lak. Koro ipenja ni jatuo ni osedonjo ira. Adhi ng'e nade ni ma kuot manigi kansa to ma kuot maonge kansa. Akwonga chako ga winjo ga ni gini no chakre nade. Koro kikuot lembi okuot adhi penje ni to kuodni no chako karang'o. Osebet higni adi. Magi te dhi miya pointers. Kini ng'isa ni gini osebet higni 10, asechako neno ni gini ok nyal bedo kansa ahinya, gini nyalo bedo benign. Dong no wacho ni gini kidenje 2. Nikech moko mak kansa gi gin gidongo ga mos. Pole pole. Kwa hivyo ka ng'ato biro kuot, to ng'isi ni daktari gini osebet go higni moko 10. Asechako wacho chunya ni to Nyasaye konyo ma ok ang'o. Ma ok kansa. Lakini pod mano ok anyalo wacho 100% ni ok en kansa. Lakini ng'eny kansa en kochako to dwaro dongo piyo piyo. Kwa hivyo ka ng'ato biri to ng'isi ni an kuot ni nyocho kochako maybe 6 months ago, dweche 6 mokalo kata dweche 3. Tineno dakika no to gino osetimre nade, osebedo maduong'. Asechako neno ni gini en kansa. Otimi nade ranyisi mano wacho ka. Nitie gimoro mane wiya wil samori biro njo kata sensation manie area kuma gino nitie dhi karumo. Wawach ni kata ka ng'ato ndhuni area no tiwinjo ka gima otho thudhno nikech mana tuoni mago te. Kora biro winja history ni sama winjo history ni adwa ng'e ni no chako karang'o, isetimri nade kode, ang'o motimo e dendi ka, be nitie rem koso onge rem nikech benign mok kansa cha en onge rem. Lakini kansa nigi rem. Koro kase winjo history ni tete dong andiko. Koro achunga chako timang'o. Achako ng'iyo adhola ni. To sama wang'iyo adhola no wang'iye ga gi so many angles. Wadwa ng'e ni orom nade, size ne chal nade, wadwa ng'e ni rangi ne chal nade, wadwa ng'e ni be nitie gik mogolo kaka tutu kata ok ogol, wadwa ng'e ni surrounding structures ka ine dhogi lak chal nade, gik moko ainano bo affect wang'i. Koro mano waluongo ni inspection. Wadwa ng'iyo adhola ni ma to gimoro amora watimang'o. Wandiko piny, wamulo ge nyaka nikech nitie kaka mulo ma to dhi feel different. Nitie ka mulo ma to dhi feel ma to fort wan wabedo trained. Nitie ka muli kama tang biro, nitie kaka behave abiro ng'e ni ma nyalo bedo kansa, to ka mulo ma to nyalo bedo benign. To benign ka benign ng'isi ni ging'eny. Mana mule no biro ng'eso nitie kaka gi behave, anyalo ng'isi ni ma nyalo bedo ma nyalo bedo ma. Koro mano dong ase winjo history, ase inspect ni podi pokoromo pogo ni gini en benign mok en kansa koso kansa. Akora aorie picha. Picha be wan go genya mang'eny. Wana gi plain mwaluongo ni plain radiograph, x-ray ma kawaida cha. Agombo na ng'is jo thurwa manie counties maloso policies kata ni machiegni gi governors gi jomotelo nwa e pinygi ni temuru hospital ma piny madalago mondo gibed ang'o gi pichni gi nikech samoro daktari gombo ni mondo kony jatuo to picha ni otimre nade weri gi CT scan gi MRI. Awacha picha ma kawaida mar dhok niluonge ni OPG. Ok en gimoro ma beche mang'eny ahinya, en gimoro 2 million e serikal manok pesa mang'eny. Kora temo koyo nikech ang'e ni ji mang'eny neno chenro ni. Joma nie policy tables go gitem ni clinics manitie piny kuche kaka koro sub county hospitals mondo ket picha gi mondo koto dakteche ka dwa thiedho jotuo to piyo ginyalo go picha to gineno. Koro kwase go picha samoro plain radiograph no ok rom nikech kwaseyudo ni samoro gini duong' kata gini en cancerous, wadwa ng'eyo ni ochopo nyaka kanye. Koro wadhie x-rays koro ma more complicated kaka koro CT scan. Koro ma plain radiograph mana wacho cha mana ma basic matang'o na lak gi chogo. Lakini koro kosechopo ni koro wadwa thiedhi, koro wabiro timo CT scan, moko wabiro timo MRI, kamano. Mondo ageni ni gini chalna nikech dakteche ma koro dhi yang'i nyaka gibed gi something ma very accurate ma dhi tang'ona ni gichopo nade. Koro magi CT scan. Wadwa ng'e ni gichopo kanye, size gi rom nade mondo gi plan surgery nikech pichni gi emidhi tigo to plan surgery. Kwase go picha koro gima dhi miyo mogik mwang'e ni gini en ang'o. Ing'e nyaka sani pod wan mana gi chwich ni gini nyalo bedo kama, gini nyalo bedo kama. Wakawo ga part mar gino wanduse matin. Nitie moko migolo te kotin. Mano waluongo ni excisional biopsy. Wang'ade te
titere daktari molenye weche mag lab to dhi ng'iye bwo microscope to biro ndikonwa report ni gini en cancer kata ok en cancer. Lakini gik madongo dongo to kinyal bukri ni gole te, ing'ade mana matin, waluongo ni incisional biopsy. Induse matin to giminduso matin emitimo ang'o, iore itere lab. Jalab biro ng'iye to biro ng'iso ni gimidil goni en kama kama. Koro Ruth atemo wacho niya, en combination mag gik mang'eny. Pare ni nakwonga winji, adhi ang'iyo, adhi amulo, eka tero e picha, ae picha, kore katimang'o, ang'ada nduse, atere lab. Koro kose yudo report ni, eka koro jalab che mabiro confirm nwa. By the time wago picha tari kaka dakteche wase paro tuoche ariyo adek. Waluongo gini differential diagnosis. But jalab cha nikech koro enong'iyo cells e microscope, odhi neno kaka cells ka timre. Ene makoro dhi ng'isowa ni gini en gima kama kama. Odhi ng'isowa ni gini en cancer kata ok en cancer. Inyalo yienwa wakaw yoyo nyakora Ramogi Ajiwang' ka waduogo. Thieth bende nitiere, ponono ni ok en cancer. Thieth bende nitiere, ponono ni en cancer koso ok en cancer. Mago duto te wadhi yude kidieny mar adek. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakora Ramogi Ajiwang' twak mar rameny piny. Kik bai. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok, iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo, nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber, miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose, tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black, tich adek sa 1:45 to mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe puonde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Achiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu
kuot mag lak, onyalo bedo ring lak, lenda wang'. Daktari opimonwa kachal gik mang'eny mokalo nyalo kelo gigi, to ka ponono ni nitiere ranyisi moro amora mineno, tem matek mondo mine daktari. Gi kamwa gike ni wadhi online, ka nitiere kod penjo moro amora inyalo go simu mondo mi ipenj laktar. Daktari kapok wadonjo kanyo nitiere kod penjo moko ka inyalo yienwa mondo mi wakaw. Openjo kata ni leke ka lak sonyore to osonyore asonya kamano to golo remo, mano inyalo kony nade, bendo nyalo kelo chandruok ma wawuoye ni? Ng'enyne lak masonyre ok bi kelo kuot, mana ka koro iseweye mobet aming'a. Gima natemo duoko ng'ama nokwongo penjo cha. Ni wanyalo bedo gi gik mwaluongo ni cyst, to be obedo gima okuot. Lakini ento thiedhe ok tek ahinya, compare gang'o gi tumors ma koro walosegi. Koro kineno ka laki sonyre, wek rito mondo sonyre ahinya. Anawachoga ni, wawach ni koro kawuono ni lweta ni ochako sonyre, bedang' aling' adie. Donga ibiro ringo hospital, tang'o mi oleke wa waritoga. Koro atemo ng'iso jopiny niya, gimoro amora manie dendi, miye mana attention mana kaka dimi kuonde moko. Koro laki kik sonyre, to kidwa dhi hospital. Erokamano ahinya. Penjo machielo wachona kacha ni iluonge ni oduma kowuok Raywer. Kopo ni laki chako bedo marateng', mano nyalo nyisang'o. Kapok achopo kanyo yiena mondo mi akaw simbo Onyango. Onyango, halo, penj laktar. Awacho niya. Wawinji Onyango, penj laktar. Laktar kuot alafu remo tu. Okuot kaeto remo? Okuot kiti yede alafu kitu wuok alafu wuok remo. Okang'eyo ni nyalo wachone nang'o, to kata kamano yiena mondo mi akawie simu machielo. Ruth, halo, penj laktar. Halo? Wanyalo duoko macho. Wacho ni laki kuot, daktari. Okang'eyo kiwinjo penjo neno maber. Kanyo adwa naler maber mondo beji owinja. Nasetemo wache to adwa nanuo. Kuode, gik makuot e dhogi ng'eny. Kawaida ka laki nigi bur, to kithiedho tidhi kuot. Tawacho ni mano abscess. Kinga gi laki ma kawaida otuch ga ting'eyo to rami to pok ithiedho. To kiny kichiewo tiyudo kotimre nade? Kokuot. Ok ochuno ni koro en tuoche mwalose kawuonogi. En waluonge ni abscess, en acute. Tiendeno chako piyo piyo nikech kute ka koro dhi okelo ang'o? Tutu, to tutu opong'o kanyo. Emomiyo gineno gik mani giwacho ni remono en tutu. Koro kidhi mothiedh lakno momi yath, kuot cha dhi timang'o? Dhi rumo. Lakini kisedhi e daktari molonye weche lak to setemo thiedho lagno to kochangi, koro kanyo chak penjo question marks. Okang'eyo kaka pod wamedo sudo kod chenro ni wang'ene ka thieth nitiere. Ponono ni gin mago ma ok gin cancerous, thieth chal nade kod mage nyalo bedo cancer thieth chalo nade. Kapok wachopo kanyo yena kawie simbo. Sharon. Sarah, halo, penjo laktar. Halo. Mosna daktari. Apenjo kama. Daktari owacho ni kawo ga ring'o moro matin itere lab for biopsy. Koro iwacho ga ni kansa ok mul. Koro sama ondus ring'o no to pod irito results ka donge the cancer olandre. Erokamano ahinya. Mano penjo maber ahinya. Ni kansa ok timre nade? Ok mul. Mano ok en adiera ahinya. Wan jomwalonye wang'e kaka itimang'o, kaka ing'ade. Ok ni en gimoro midhi ng'ado. Ok en gimoro minduso ka karatas. Kata kaka ing'ade nitie kaka i-approach. To adwa mana duok ni ng'ato to nyaka wabi wang'ade. Onge gima dhi timo kansa cha nikech sama wang'ade cha wadhi yudo ni en ang'o piyo piyo mondo wachak timang'o? Mondo wachak thiedhi. Lakini ko waling' nok watim investigations to gicha dhi medang'o? Dhi spread. Tadwa nang'is ji ni kansa ok spread ni oa kamoro kamae kama. Reme matimang'o? Emater. Anyalo kawo sir Jael kaeto iriwe kapok olalnwa. Jael, halo, penj laktar. Hello. Rawacho atiyo gi kidonda moro chien kapin. To
to kadhiega gilewo to ga tutu to korama osetieko higa. Inyalo nuoyo Jael? Koro napenjo daktari ni onyalo bedo ang'o. Nuane kiyie Jael, nuane mondo daktari owinji. Awacho ni antie gi kidonda moro e laka mapiny. To en kidonda matin to otuotga to korama, lakini kadhiye gi lewa to golo tutu to rumo kamano kendo kiny kichiewo tinyalo yudo kokuot. Kendo achako adiya gi lewa to en aena tutu miwinjo. Erokamano Ruth, mane gima temo wacho ka. Iwinjo nowacho nosebet go ndalo mage. Higa. En gi lak kata en gi gima okuot golo tutu, lakini osebet go higa achiel. Jothurwa weuru bet gi gigi. Kineno gimoro golo tutu e dend, wang'e maber ni kine tutu to manang'o gimoro kethore kamoro. Ang'o miyo pod irito higa achiel kapok idhi gi laki. Iwacho ni diyo to tutu wuok. But pod amedo emphasize ni ok gimoro amora mokuot e dhogi en tumor mwawachogi. Abscesses nitie aina mang'eny. Nitie moro miluongo ni periodontal abscess. En e ring lak. Ng'enyne en ogolo tutu to korem. Lakini neno gigi te ok adwa nang'is jopiny ni ok en ma nikech ing'e gima gibiro timo ni daktari nowacho ni ok en ma. An ok adwa naduoku kamano. Adwaro ni kin gigi moko ainago. To kawa thuolo mondo idhi hospital mondo pimi. Nikech kaka ma owacho ni daktari, onyalo bedo ni samoro no ken gima serious to kaka omedo sudo, kaka ndalo medo kethore. Nyalo paro example moro mana kuongo ng'isi miluongo ni florid cementitious dysplasia. En benign. En ga tuo ma en e chogi kanyo, chogo to ling. Kwanza e joma mon. Ka onge gima okwinye, to biro ling nyaka chieng' moko iduoge e lo. Lakini kiwe lak moto mobedo infected, to kute gi odhi otimre nade? Odonje tuo ni e chogo. Koro ikichiewo gimane, ichiewo satan makoro kaka idwa thiedh onge. Antiere ko David line, anyalo kawo simb David. Hello David, penj laktar. Ma penj laktar ko duol. Wawinji. An data. En gi bugo nie. Bato korama. Erokamano winje. Iwinje. Wacho ni en gi bugo e lake to ok rame. We akawe simu machielo wariwgi. Hello penj laktar. Hello. Iwuoyo gi Ole Sowuok ma Kogodo. Machiegni. Ruth an gi shida mang'eny. Bang'wen ne gin gik mosetumo to gimanyisa gik ma odonge i ring'o. To remo to gi remo ahinya, samoro gikelo ni remo matindo ka muonyo kata mana penicillin matindo ginyalo dok. Koro gi sama chalo kamani, en shida mamiyo lak, irabe ni en lak mosiko tura. En shida ma daktari okonya mondo ayud ka nyalo konyo wach makelo kanyako. Erokamano. Ndalo moko chon e chenro kae ni waloso ni lak nigi layers adek. Wan gi mokwongo ma oko mwaluongo ni enamel, wan gi dentin to wan gi pulp. Samoro sama lak losre to layer mokwongo chok losre maber. Ng'eny joma dhi bedo gi tuo ni leke gi dhi timre nade? Dhi bedo ka sonyore. Mano yo achiel ma lak ma sonyore nyalo biro. Yo mar ariyo, idongo kuma pi en marang'o? Chumvi. Midhi yudo tuo mwaluongo ni dental fluorosis. Mano be omiyo lak timre nade? Sonyre. Jomoko be ok rud lak gi koro dhi bedo gi uchafu, to bakteria kata kute tiyo gi uchafu cha to chako sonyo lak. Koro katemo duoko jaduong' mogochonwa no ni gigi nyalo kel gi gik mopogre. Emomiyo samoro duoko ng'ato outrightly e chenro makamani an aparo ni en kama ber ka ene moyudo nafasi odhi hospital mondo ng'iye. To gima ber Ruth ni tinde gi devolution mar health ni
dakteche mag lak tindo gi Nairobi gi Kisumu kende. Gine gwenge. Gine gwengte. Kata kidhi sub-county hospitals, kidhi Bondo. Adanga abiro lose Bondo nikech Bondo e thurwa. Kidhi Bondo sub-county, tidhi yudo daktari mar lak. Daktari wadonje weche mag thieth. Kaka thieth chalo, ka pod wamedo sudo kod chido. Kata kamano yena ka wie simu achiel. Halo penj laktar. Olalno. Erokamano. Pile Ruth wawacho ni geng'o ber molo thiedho kamano. Koro kapok wadhi e thieth, be nitie kaka wanyalo timo mondo wageng' tuochegi. Inyalo paro samno wachako nowacho ni gigi gichako ma gima samoro kelo gi watimre nade wakia. Lakini wan kaka koro manigi kansa ka wang'e risk factors donge. Wang'e gik ma kwatimo go to nyalo kelo tuochegi. Wang'e ni kimadho kong'o ahinya nyalo kelo tuochego. Wang'e ni kimadho ndawa nyalo kelo tuochego. Tobacco kaka koro gimoro mane mon keto to ing'e tobacco miketo cha especially de mano nyalo kele. Imadho kwesi nyalo kele gi kainago. Okichiem maber, diet ni ok balanced, mago te nyalo kelo gigi. Lakini kinyalo zuia gigo kati nyalo koso no kiti gi gigo, inyalo geng'o some of these diseases. Lakini koro wawach ni seyude, koro setimre, isebiro i daktari to in kode, be inyalo yudo kony. Inyalo yudo kony. Samoro Kenya waka jiparo kata Afrika ni gigi ng'eny koni moloka wasunge. Mana kaka onyalo bet koni, kaka onyalo bet kawasunge. Lakini nitie gimoro ma wasunge olowago. Gin higa ka higa gitimo ang'o? Gidhi e check up. Gidhi mondo ng'i dendgi ni be nitie gimoro ma osechako kethre. Kwa hivyo gigi yudo ka pod tin to chon. Koro thiedhogi yot. To kineka korwa koni to ng'ato dwa dhi e hospital mana ka koro remo timre nade? Obarenda ndasi ma koro kako timre onge kata gino sebedo madong koro wiye kuot ok odwa bet kata kuma ji nitie nikech koro suche otimre nade? Suche okethre. Kwa hivyo temo nang'is jothurwa ni gigi kata kapok wachope kuma wathiedhogi. Beda ng'ama higa ka higa dhi adhi hospital moro malong'o mondo ng'i dendi te. Amor gi tinde jomondiki gi joma tiyo e big cities wan gi gik mwaluongo ni wellness clinic. Wellness clinic idhi ng'i dendi te ma tim test te mondo ng'isi ni in sawa kata okin sawa kata gimoro osechako timre nade? Osechako kethre. Koro jothurwa ma winjowa bed ng'ama dhiga hospital higa ka higa mondo ng'i, ok owach ni koro iluongo tuo. Ing'e jomoko wacho ni sama idhi hospital koro kimanyo tuo. Hapana. Ing'iya mondo ng'e ni ingima koso ok ingima. Koro waseyudo tuo ni, wadwa thiedhi nade? Nitie yore mang'eny mag thiedho. But ng'enyne en surgery. Idhi yang'i mondo gol gimokuotno. Samoro gimokuotno inyalo mana gol kende tiduogi dong' maber. But ng'enyne gik pinywa kae ji biro kosebet maduong' ahinya mosechamo nyaka gik moko manitie bute. Kwa hivyo iyudo ni sami gole ok gole kende. Iyudo ni igolo gi gik mang'eny manitie area magina kuma gini ne nitie. To Ruth kidhi yudo ng'ama owa e surgery nikech gigi suche timrega nade? Suche lokre. Higa mokalo ni wan gi nyathi mathin, nyako moro nodhi e form 4 to nokuot to noayo dalawa kocha. To biro nikech mana chenro ni nobiro nyaka hospitalwa. To nwang'ie to nyaka sani pok watimne nade? Pok wayang'e. Gimomiyo pok wayang'e ne waneno ni kwa yang'e sani to suche dhi lokre ma kata skul cha onyalo timre nade? Onyalo weyo. Nikech gicha kosebedo maduong' ahinya midhi migolo nyaka chogo mo affect no. Nikech sama wayang'e wadhi golo nyaka gi chogo mosetimre nade? Ing'e suchwa ni Ruth en kama nikech chogo, ok nikech ring'o. Maka chogo no koro onge. Iseneno ng'ama leke ne onge? Mago te timre. Koro yes, wayang'o. Wanyalo timo gik miluongo ni chemotherapy ka en cancer. Wanyalo timo gik miluongo ni radiotherapy ka en cancer. Kwa hivyo thieth nitie. Koro kikibed ni ikuot dala tiwe ni ok inyal yudo kony, inyalo thiedhi. Inyalo thiedhi to bende onyalo bedo kansa, moro bende ok onyal bedo kansa e gima daktari wacho. Gima daktari wacho ka akwanyalo kete yo machuok kik iling kuom kod chandruoge gi kuom ndalo mathoth. Daktari ka ng'ato dwa yudi nyalo yudi kanye?
An kidwa yuda tiyo KU Referral Hospital Kahawa West Nairobi ka. Achako tiyo Equity Afya Kahawa Sukari mana Nairobi ka. Facebook inyalo yuda kaka Martin Oludhe to ng'enyne ji biro ga tangiso gik ma gibiro yuda. Kata Twitter inyalo yuda kaka Martin Oludhe. Koro wamanya gi yorego. To wach maduong' miweyowa godo kik idhi ir laktar moko lony e weche mag lak ka intiere kod chandruok mag lak. Kech nyalo sombo chandruoge moko manionge godo. Ne Dr. Martin waduoko ne erokamano mathoth, daktari erokamano kuom biro e chenro. Ne oganda duto te mochung' ne chenro ni kidenyo mopogore opogore erokamano. Ne director na kachiel kod producer na Pape Choko erokamano. Ne in jahera mar chenro ni iwinjo kaka daktari wacho gik moko abich madongo ageno ni makogi ok adwa na chaka nuogi to maduong' moloyo kadichiel e higa te matek ine laktar mar lak. Nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.